Kamano ahinya. Nyocha nitiere dakteche moko mane okaw under universal health coverage ndalo mane wan gi COVID-19. Gisebedo ka ging'anyo ma terms margi ne onge PNP. Wach gisechopo gi kanye nyaka kawuono. Igeni kanyo sirikal notimo tim marach. Nimar chike ma Kenya ka wacho ni ng'ato ok nyal tiyo hospital daktari achiel gi daktari machielo to machielo chulo pesa mang'eny mo chulo matin. Kata nasa achiel matiyo tiyo tich machal oge kama achiel chulo mang'eny to machielo matin. Koro kanyo sirikal noketho chik. Okay. To chik no ken mar Kenya kende. Chik ni en universal. Iluongo ni ILO Convention 100. Ni work of equal value must be compensated equally. Kutiyo tich machal nyaka chuli marom. Lakini kai ndalo COVID ni sirikal ndiko dakteche mane 200, nurses, clinical officers, to gichulo gi pesa manus. To almost nen kuom nurses gi clinical officers. Chulo gi pesa matin. Koro kaka ne gitimo gimarach. Omiyo koro koko mane nitie cha nomiyo budget oketi manyoro ne minister wacho ni e higa dwe machako ne gidwa timo verification ni universal health care workers gintie ma ok gidhi convert jok ma gin ghost workers. Then within I think dwe achiel ariyo gite iwilo from contract ma gin mar chudo joka ikedo gie permanent and pensionable terms. Chudo magi machalo statutory deductions moko